Kama riwruok moro mar kor gweng' kata CBO e kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar chiwo puonj ne jopiny e kor gwenge mopogore e kaunti no ewi midhiero mamadho kong'o sasa kod tiyo gi yedhe mamoko mamero ji kelo ne ngima dhano. Mana ka jafwambo mar kaunti no Ali Abich lero, riwruogno dwaro mar neno ni oresi jogo mamadho kong'o osekelo negi pek e mieregi. Riwruok mar kor gweng' maong'ere ni Tumaini Action CBO mani Kindu Ber ka chud bura makarachuonyo koro biro kod chenro mopogore mar chiwo puonj ne jopiny ewi midhiero mamadho kong'o asasa kod tiyo kod yedhe mamoko mamero ji mokalo tong' nyalo kelo ngima dhano. Gidwaro mar neno ni jogo mamadho kong'o asasa maonge gima ginyalo timo e gwenge ma giwuoke oresi. Riwruogno ne obedo kod ng'wech mane otisi ni Kindu Ber Sobriety Half Marathon ma en achiel kuom riekni ma gitiyogo mar miyo jopiny puonj kaluwore kod midhiero mamadho kong'o sasa nyalo kelo negi. Jatatije mar riwruogno David Owuor wacho ni obiro kod chenro makamano kaluwore kod midhiero mamadho kong'o sasa ne okelo ne. Ngimana ne an e minyororo mag kong'o kuom higni 16 kochakore higa mar 2006. To chakre higa 2021 nayudo resruok kadhi Asumbi kotera Asumbi Treatment Center mane ayudo gimiluongo gi dho ngere ni gi dholuo ni hocho manomiyo awuok e minyororo ni. Koro nyaka are awuog Asumbi kuom higni 4.5 kawuono asebedo gi lek mar timo gimoro ne community kuma ma en Kindu Bay ka wanyalo timo gima nyalo reso oganda kendo vijende kendo joma nyiri matindo jo Kindu Bay duto te kata dhano mawuok oko ma Kindu Bay e yo manade kaka ginyalo yudo gi konyruok koa kuom weche mag math. David wacho ni oge mag centers minyalo timie hocho kod chiwo puonj ne jogo mamadho kong'o asasa e kor gwenge en achiel kuom pek manitie. Dwaro mare en mondo mi sirikal komakore kod migepe mamoko mag piny owacho ogere kuonde minyalo timie hocho kod puonj ne joma madho kong'o asasa. En ni mondo mi wabed gi gimiluongo ni community rehabilitation center kata kar hocho manie i gweng' manyalo konyo jok makama tiende ni koro thieth wakelo machiegni ma ji duto te nyalo yudo konyruok. Jo manie gweng', jo manie mieregi wanyalo chopo negi kendo wanyalo kelo gi e center ma wawuonegi ma giyud thieth bila ma ambe na yudo. Midhiero mawuok kuom weche mag math en ni kong'o pogi gi gik mang'eny. Kong'o pogi gi familia, kong'o pogi gi dongruok. Willis Omulo jadak makarachuonyo ywago midhiero mamadho kong'o asasa ne okelo ne kapok ne olokore kendo weyo madho kong'o chuth ka okoni nitie rowere mathoth ma kong'o hinyo kendo dwaro nitie mondo mi oresgi. Machung' kae an achiel kuom jogo manene kong'o kod yedhe mamero ji nowito kendo kinyalo ng'iyo yier wiya no en wuoth masebedo ka wuotho ko an soba kendo achung' e dier jopiny kapuonjogi kanyisogi ni math kod tiyo kod yedhe mamero ji ok kony. Akwayo ni yudhe duto te ni mondo owere kendo owere kod weche mek math masasa. Jolony e weche mag hocho bende wacho ni tiyo kod yedhe mamero ji asasa kelo pek e ngima dhano ka gijiwo ber mar bedo kod kuondego eko minyalo time hocho ne jok makamago. Kech ka watiyo gi yedhegi to gimiyo pachwa ok ti maber. Ng'ama osetiyo gi yedhe mamero ji kuom higa mokalo 5 ok nyal ng'ado paro maber. Ok ginyal bedo gi family nikech joutegi koro ok nyal dak kodgi e yo makare kendo gibedo gi shiga kata tabu kaka gi relate gi ji mamoko. There is change of the cultural values and also issues revolving around ethical and moral principles that have brought a lot of issues of moral decay and immoral practices in the families and also in the society as a whole. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jolupo e kaunti ma Siaya okwedo chenro mar piny owacho chano tiyo go mar choko osuru manyien mong'ere kaka electronic